live chenro mari mar Rameny kando chieng' ma kawuono ne en achiel kuom MCS gi komano bedo koda gi bura mano tim koda ka gi Right Honorable Raila Amolo Odinga, Prime Minister machon ma Kenya ka kendo jatelo mar ODM party. Penjo maduong' ahinya dibedi ne inyiso gi mondo mi gi lenki gi yuar seche kuma wendo biro dala kae ok ginyal paro gin giwegi kendgi mondo mi kik gi yuar seche ma wendo biro molo chutho Kisumu ni kar kanye e grok ne Madaraka Day. Tang'o Madaraka Day ber godo molo chutho ne jotelo matindo machal kod en Mheshimiwa Philemon Ojuok ude Nyakach samora luenga ni Nera janero morito Central Nyakach Ward kikwiwil ni ene MCA mabende kes mare ng'ama negi lero godo negi yalo nyaka Supreme Court. Mheshimiwa in bendi sede nyaka malo mera kore ng'en wan gi new chief justice ipani acha kidoke mbele ne kendo igne 2022. Not really. One of the things that you would not even want to run if you imagine such things, because it ruins the whole thing. You get the giri, time when you went to nego Japan. Okay, tona niko so nyumbi mari di malo. Ne ngeni nga malero gutera nyaka Supreme Court. Kata kan di mari ngeni gima negative moduo mogik. Yes. Entiyo na Japan. Man is the bigger goal. Makanga to distract. Attention need to now oro gambi maro be kenda to services to the people to then temo hepo gige ko bin manyalo miyo ngato yuare gi ngato mago ogima temo na maber kabisa ni sani angeyo makata ka the elections angeyo maber ni area ni mana is a gap in elections. I can be able to know nyakidin kuma kiboro nyalo majigodo is a gap to ibe no ya wangi ni kilero gi ngato to ngano omali tibe ni ngeyo kuondo ma nyalo ogro bura amba ngeyo kuma nyalo iwacho wach moro kaeri ni ntiere gik moko ma nyaka tem dino kik timre ni mos kompenji ma ite ni gima dhano wacho koro kwer rumors ngiri iwacho ni thoth ma lwetudom nono makata geche mondo ringo sana okuring godo moko bende ok nyal wuok kuonde mamoko nikech idwa kawgi. Dibeni tich mar bedo MCA en gweth mani kuom koso kuom mani gweth. Aparo ni en gima for the first time and let me say it. Nikech aparo ni gima ng'eny ok dwa wacho mano. Yes. And apani mano momiyo wainyore. And I would want to say ni adier. Ka gigo mwatimo kaka mag konyo ji more or less and social security. Like people ma ok nyal and the dear koro nyaka dhi kuno kata ibe kege biro iri gi gigo and ingeni ne the grassroots leader tibiro ka jogo nena kada ibe ko biro gi gire na dear ne ngani sbanare itie situation bwana na ngato riyo kata kech and ine the leader mantie kai koro iro ne seche go nyaka extend and aparo ni mano mago gik manyalo wacho ni mago gaps mantiere. Although social security fund is there, social security is one of the things like the right to shelter. Okone go bena gedo ne ngato ge pesa na ne go beni en gimi nyalo kete budget matim but apani budget wa beni kik mangenyore ye odiye ko you know some of those things kurungi kata kaya sete mo mondo wa introduce to you doka samoro budget odiore so much man yok do ne mondo gine but the right to shelter gik manyalo kama go ne go beni tim aya koro kata koro ngato tho and all that adiri ne no ka family no knya like mantiene award na manche 5 people thoje. Yes. Kina no kama na adiri no ka take the breadwinner moto mama no don kanya and all that. Sometimes you have to get into those things in a big way. Yes. So kiro kata ka MCA would be spending 10,000 15,000 maybe in a serious funeral timo kamano kigoyo gino. Yes. You are ngama nyalo bedo ne nigi pesa e wach mar MCA is a con man or a thief. Mheshimiwa kilo se ngama nigi pesa nyalo bedo a con man kata nyalo bedo jakuo to kalure koda ka gik matimore we mondo miya kaw kata mana liel kende kata jok mar UKH onyalo bedo chieng' achiel
ward nyalo bedo gi dwe achiel nyalo bedo gi liete di ward mari. Liete minyalo bedo go, liete king'e adier maber to kinya bedo gi monegi attend ok ginya bedo less than 3. Koro wawe monegi attend, wawach liete te nikech in ema ide ward, in ema liete te. Yes, anyalo koni ni kan ng'ato ka koro anani sublocations aboro. Yes, koro sublocations aboro go kikawo gi on average onge sublocation kata sublocation ya wacho ni ng'ato ko complete machiegni ka every weekend ko that weekend. Ema tera penjo moro, iparo ni yo maru mar tiyo kaka MCAs ema samoro ok uyudo makare koso une muchiegni gi japiny mineno, nikech pacha moro paro na ni kapo nono ni empower jogi eki, imiyo gi kodhi ndalo pitho, imiyo gi fertilizer ndalo pitho, kata imiyo gi ni ng'ane una ng'ado rieko location ma oni eri jolony wacho ni kae rabone maber pidhu rabon to jogi pod duogo iri mar kwayi gik moko ka gin gi chiemo. Ing'eni kama gine gi chiemo asedhi kata kuonde moko. Yes. Akaw ni koro kidhi kata kamoro like Nyabondo koro ya piny korwa koni or dhi kamoro ma very rich like Kabondo and all that. Ibiro yudo ka at least jogo they are bit gin gi lwetgi moro. But culture no bosebedo. Culture no bosebedo. Mok inyalo wacho nitie MCA manyalo wacho ni koro kama joma banda ne biro iri. Kejina kata mana Kabondo gino kata mana Nyabondo go. Yes. Ibiro yudo ni acres of land makoro dong sani tindo kabisa mang'ama do kamidwa pure ochiek adier but kamidwa pure o kuonde ma land duong'e en kuonde ma ok chiek ahinya. Aya koro ka korwa koni ibiro ka weche mag fish ang'o gini ibiro ka koro sani gin affected. Koro adier ibiro ka jogo en gino matek economic times. Be usekawo thuolo maru ma unyiso jopiny mondo mi ong'e ni ma area yuto mara kaka MCA magi gik mochuno ni nyaka mondo mi atim koro adieri makene ni ngimana ok gin yutona ok nyal sustain dwaro maute kaka jowuon mondo mi japiny ong'e. Gik matimore kendo anyalo wacho ni mano be momiyo turnover mang'eny mar MCAs ok en ga ni performance. Performance matero MCAs ahinya ok en tijegi. Most of it ok en matijege. En kaka idhi lielo kigol pesa ukitim what ni. Kendo nitiere kata mana MPs. Yes. Most of them gibiro nyisi maber ni ng'ane notiyo maber. Ing'e nyaka itim gik moko gi nikech ing'e ng'ane notiyo maber to pod no dhi adhi. Yes. Nikech these are the things. Lweti kaka lweti romo kaka lweti nyaka romo. Yes. To kendo anyalo koni aro ni ok ochung'. An ok anyalo wacho ni nitie chieng' moro ma nyaka nadonji ni nitie change. Yes. Kaka na campaign ma chopo sani. In fact ana po mani kendo koro nega campaign kendo. Yes. To kaka pile. Sami campaign ibiro koni ni ng'eni gini sani koro sani ng'eni yaki gini nikech ko dhi to dhi lai. And sana number of MCAs you kata anyalo adak Kisumu. Yes. Tibiro yudo ni ade launch project. Adhi at a site almost on a daily in a weekly basis. Yes. Then weekend no beka ji nitie gine go wach mono ni onge liel no onge kata mana kanisa mono na timo gimoro mano gima tek ibiro dhi. Mheshimiwa ng'ato wacho ni yo minene thuol kata kinene mana oboke moro tiluor kanyo kinyalo ang'o miyo gini hinyo to pod dware ma in achiel kuom jok mosewacho ni dok manyo communicate. Gima timo gino ma kabisa nitie two things ma nyalo miele gino. Yes. Nitie samoro nyalo bet kama leaders nitie to nitie jomoko ma fail ase fail ga nitie kata samoro ka koro budget obet kata gima nyisi ni social security fund gini go nyalo bet in gi ideas go mondi kela ideas go mati ka inoko it's very difficult. Koro that hope ni finally ka in ka you can there are certain changes you can make like koro no biro ka ano abaje ni wabiro ka wabro yulo kata ka basari mago one of the things momiyo biro yije scholarship na ginga 8 we moved them to 10 with the governor and this regime. Yes. We moved kwasana no experience marriage madwaro basari che we moved it from 2 million to 4 million. Mano whatever matemo mondo wa start issues mag covering those particular things. Koro ing'eni mano ok dine watimo ka inoko. Yes. Kenda dwa koni adier ni ok en MCAs kende. Ananeno kata jok mana mandala. Masa moro kata koketwa WhatsApp ka taneno nying gi every time. To gin jotelo. To en bibiro yudo kata kigolo gimoro 5,000, then bibiro yudo kogolo 500. Bino bolre en bolo 500 kendo kigolo ten kata mwalimu moro. Ngisi ni gino. Yes. There must be people mobet ka manyalo chejo that particular thing. Sasa ma wuotho e town kichopo kamoro
to ne Wood John Mewa nitiere adieri king'iyo kit oganda wate bineno ka piny tek adieri but bende inyalo chopo kamoro minyalo nyiso ng'ato ni jo kama an bende amanyo mana kaka un aonge godo that point samoro pok ochopo. Achiel kuom gik masani koro kelo wache ni seche moko BBI nyalo biro bedo ni kuma nyalo dhi onge kata nyalo biro dhi kama 150 situation wawone no kodhi kamoro bineno ka gik moko dhi lokore nikech fund monego beni biro 5% cha bende koro bedo maonge. Ana support BBI kabisa. Yes. And gimomiyo support BBI nikech jowa nyaka ng'e gimoro achiel. Ningeni the constitution can be changed through parliament, parliamentary initiative or the popular initiative. And we've had this constitution all along. Yes. And we cannot count parliamentary initiatives that were there. And indeed, they agree that there are certain problems. Maneni tiere. To not change it. Can I allow ginadir can it transformation mababa? I don't know kaka this country will be without. Nikki, there are fundamental problems. In fact, our nini is a software. Yes. Gik machando wa gin gik moko minyalo wene to en kido kata culture marwa mobedo mako ko change kaka wang'iyo gik moko kata gik minyalo wacho ni tie matek ambanya manyo mana kaka manyo and all that ni igeni ni tie gik duto gima correct all those things in the constitution. Yes. In the constitution mengiso kaka wa intara te yudo ni gigi parliamentary initiative ko change ogi all along ko change ogi maka de baba gini me bukore gi wach ma BBI ingeni waneno mana prime minister and all that to ni tie gik moko kanyo moko tonde moko matino gi dire kai kanyo maka kata sani ko bet ni onge like the 35%. Yes. Ana ko ne kada dire ingeni stot ji wega ni samoro ni tie kaka jo moko so bedo kaneno and mondo wabed president so bedo gimoro ma Texas gima nyala showa wakende ene 135 wacha wabiko wachak gi mano watem kaka wanyalo manage wabed godo. Yes. Mano gima lit na sana ni mano nyalo bedo. Awinjo ka joma moko samoro wacho ni mano bedo koro kelnu mondo ukwan. To ang'eyo ni kata manyowe mal kuno en wise no chodhi ka kode. Golden bag no dhi ka kode. Koro afadhali kelnu koro kele ka. Ko kele ka wacho ni ko kele ka. Yes. Wach mare wacho justify ng'et ni kujocho ikwale. Yes. Ka ko kwale kata mana ka. Yes. To those jo mokwale mokwale kadi kadi ni nyiepo mana lot machine ipandi je kuber ka en nyatiu all that thought live channel mari Rameny County Mheshimiwa Philemon Ojuoko Morido Central Nyakache na chiel ko MCs gi kuma no bete bura kod jakomrela muludinga monegi manyako penje bang nyere machoko biro kar seche moko BBI bro kelo pesa mabiro award chane gi chano matima ngoche ni Haron kikwale kujo chonde tafadhali ko biro penye kairi tibro kwale ka gi joko monge jakuber ka nyathi ukoso ango matimore molocho to gwenge diradi weche thoth mokal dakika modong to ten okaniga diri koda odhi wacho gite Rameny County kemi wache pachi maonge luoro. Machigiri chino mari Rameny County lo mariyo wendo na en Mheshimiwa Philemon Ojuoko Nyakach Central Nyakache ward na nomori twashona ni Haron pesa mabile county kari milio atamalo pradega bichande en gima duo makata bendi BBI rachte to ngingi maber chande nyako mabir dala chande Mheshimiwa iwacho ndika kiwacho ni pesa lalga malo kaka samoro bendo nyalal piny kairi nyako jakuo ber kan nyathiu jakuo ok ber kan nyathi kuo enana gimarach. Yes. To anyalo wacho ni gima ji wacho ni konie mikwale kucho kwale anyalo wacho ni Aaron onge joma timo public participation ma involve ni moingo county nikech ang'e kana nitie lam mokadho kuonde wagi
jedi mano bedi go pay kingi ni lam bro ka toka the public participation in national government. The truth is ni county matimo ga gigi onge kada choma nyalo timo moka keto ji kadwa dhi keto kanyo atimo public participation daladi mo atimo public participation mar budget man land poka attend. Yes, kada chiel at my level poka attend kada koro japiny mano mondo sa attend koro me akoni ni kata ji wacho ni county ni chalo nade. Ana seneno kada seche moko kwada timo kata mana pi taneno the cost of doing a bowl a county and the cost of doing a borehole ma ngata jalo timo ka ngata ni national, and it is something ma proved kora inyalo wachi ni county ni gina ngea ben ni county ni capske nikech devolution ni a lot of hope then gima giyo jo aneno and mano mo gi nyalo bedi complain koro what man BBI I had a deal with 35%. To kendo gima dina wachi and gima no timo na BBI mo kichiel and dina wacho ni the formula up will apply here. If it is 35% devolved here, the moment it reaches here, 35% should be devolved to the ward. When it reaches the ward, 35% should be devolved to the village. That the national formula will apply down here. Obinyaka pimo Obinyaka piny. Kocho bokato takodok nikech sani ke wacho 5%, sani kaka sebet. Kidwaro manage the ward maber adier. And mondo the ward could go about between 75 to 100 million. Mheshimiwa kilo usemairi pesa mabiro penye mundo miyo nen. Neta pesa biro kaeri mar gero Kisumu kendo Kisumu chane loso. Nyadi chiel nono which muko kur mano boni biro kande ochung. Gimi wache ne wakuongwa goru touch mondi e madaraka day mabiro chande. Uwondo runi gik moko beyo to gik moko richo koso sani ubendo unindo gi serikal jadu. Jakom no wacho gimoro ma is very important kena neno ko wache kata public kama no wuothe. Yes, and it's very true. Ni kaburo maki. It's true. I'm ngama poko uginani. I am one person who believes dina watimo gik ma bit different. We had a good plan kakoda timesitika. Implementation we could have done it better. But I also do believe ni okanya wacho ni onge giminyalo be implement kama manyo be ni onge gi sampe. No wacho ni kabur. What do you do? When you get bad, and you can be some be in a year or kinyear. That's the time you choose and not be a new chungi, Moko Manoach, the team Kamairi, that watching Nikech Madaraka, the Port Bureau. Because Sani and the idea Wanyalawacho, ni Samoro, Kidwa, Timo, certain things that I can eat Mugi or Dalen, or very practical. It was more than then Koro priority more change can get a beer. Koro niti certain areas. Moneke lost in my window or Koniko Beni. Koro then lost school no window than sitting room pet like any jikon or everyone else. Our Chenia, yes. Don't give you also in the way using it. Yes. Think about any area. So for this particular function, yes, I know we better used. Okay. Koro the ones that will be used to facilitate gimomne go one laws. Nyochane gi senator ma Kisumu County Mheshimiwa to no wacho ne Kisumu MCAs udonje kwaya kendo telo uwero kwaya chiel gi governor. Ina chiel kuom MCAs mano ng'eni ne nyalo wacho paro mpogre gi ma serikal wacho. Idonje kwaya Mheshimiwa live chido mari Rameny County Mheshimiwa Philemon Ojuok wacho ne Haron sechege kuma wendo biro dala ni kata kapo non tiere kamoro mane temo tinyalo we mondi mondo mi ngi kundu ge kuma eno won obro dech godo kata bro kelo maino mane mudo Raila mudo dinga no wacho ne bor nyalo kai to ini bor nyalo rami sechege kuma ibe to bedo bor ma henya to koserumo to inya maber ogongero bende gi chal ngat ne ro manyol se minyol to wijo matek mokalo to bange tiwinjo maber ibed ni MCA solonye kwaya miyo gi link koso en wach mar bur chande gibende gi link mondo miburo ram gi bange gibro winjo maber. Anyalo wacho aron ni Kisumu County Assembly anyalo wacho ni kata the way mwangi budget national government of me MPs of me to that extent. In fact, there was some time my MPs know what they look at 20%. The ones that they influence is only 20%. Yes. One katasani wangi ogin mawani kinyaka sectoral committees. Mwangi those particular things. Katasani ka BBI pokubiro we have always even tried more around kimono mino ward based.
makata sani mane gimo gino okugo kwaya nia wadwaro award based thing gimoro madhi chopo ne jape kila nyapa ni senator Uta there was a time we were the ones mane dhiro gino mano wacho ni gino nego the 50 million and MCS ge mane dhire anitie impact magigo sebedo go but senator okwanyal timo kendwa. Senate is very important. Kendo senator bonego beni once in a while meet because meet the MCS to utame mano wacho ni barua ntie mosendiko ndagi duoko utamudu mheshimiwa Uta osewacho on record kata nyocha chinges kana kodi ukinyo mano can be very unfortunate kanyalo bedi leadership marwa. Yes. Poko chope ita ne ongise ni senator dwa meet senator en ngamo yer county ka and that's every right. Kenda dwaro ni our country must change. Nikech magi ngene gik mon jo no negnegi those freedoms amagi freedoms mana ile kodingo sa dine iye muwuok modine iye muwuok such freedoms ere ka onyo waje ni senator marwa manka has no right to meet the MCS meet, and when we sit there we disagree an ngat mano makata even the governor if I feel this is not the right way that we do it don't magi MCS that even wanted to impeach the CC roads do the same thing to dong MCS ge masane ngiyo wach mar basari to a great extent makata jogo bengiyo ka gine kata kama ichunge mheshimiwa ineno ka county assembly ba Kisumu utiyo maber nitiere gine manyalo bedo problem but I believe not all of us atamalo nono nyako chiko kar kanye atamalo nono nyako chiko as at this in terms of execution atamalo nono nyako chiko nyalo keto ni Kisumu county assembly put them at around 5 wodo mari dinade jeno ka Kisumu county assembly they atamalo beach wodo mari dinade word mara nyalo wacho maber ni sani gimo hinyo word na kabisa en wach mar roads mano rach kabisa doje karinga neno ka lam moro ntie mogo mbiro nyaka machakar mheshimiwa gado lima mbiro mokalo nyaka Girls Matin mano ka south east mano ka mheshimiwa Guya gi mheshimiwa Gad okay moringo inonge lam mokalo kari an lam mokalo kara unga koro lam ne bone ubeni gine ne kanye lam mokalo kara en kama madhi paponditi mate aso kadho the main highway kodi Kindu Bay mane lam mokalo kara to gimanyalo wacho en ni roads osebedo marach and the idea mane wan goto was good kendo anyalo wacho ni so many MCs blamed me honorable Steve Owiti jok mano wacho ni machine based nyaka bedi gimomiyo ne wakelo machine based nena we were feeling in machine based so we were like 10 million to do roads one single road you do ibro timo maram road around 3 million to koro mane nyalo timo roads adek kende the world is very big ketimo 3 roads there will be outcry there podi chalnga podu ko tiyo koro na audience how do we increase roads mondo gibed kata uchiel emo koro wangene kwa timo gi one they will wabiro avoid the element mar profit gi element mar tax and mano nyalo increase roads from 3 to 6 to also give the same way machine kanu nyiew giga mane wache ni boro nyiew award koro obo loro gande to tiyo kate fuele miketo odhi kamoro kendiket because machine gi one of the problems but also be the government machine go procurement margi will take very long and man one of the things mono wagine kada jok mane oppose that program no wacho and we were assured give minister ni the procurement process give the team gino and they shorten that process yes machine go gino but one of the fears mane wan godo taparo ni nitiere kaka we were with the minister the other day on issues to do with the budget and personally as I watch very indicated to the speaker I want to move a motion to change that thing from machine based to back to this kimoiro machine based actually and get so much gaps mangama is not in what it can be subject to abuse it can be abused seriously tiyo kode marach nikech ingeni kanga to biro gi contract going yes to biro ni scope of work en ma biro kana biro timo grading atimo formation atimo ma to ma oket ni ma pesa makama ma nitie kaka inyalo oversight ngano but the other one is like ka itimo formation ka you are going to do this koro mondi follow ngano maber yes ko ngisi ni na setimo ga roads ikiane means ni not imo formation to where does it mean ni not imo graveling be and all that adonge dakika riyo kende mheshimiwa muno tiek cheno nieri losana gi ward mano yieri ineno kaka misechopo negi isemulo ward nite koso ginyo bagi mheshimiwa ana wache maber ni ward na set touch almost everywhere and mani apane standards ga mana set very high
na ng'e ni gigi waduepo nitie gik mana nyiso ni an gigi kok atimo to kata yier I will not even stand to nitiere gik masetimo to timo bene pok atimo ne timo pok atimo yes an kaka kosa ni ECDs anadwaro ni by now nikech an get 28 schools nadwaro ni at least like around 20 of them akete ECD kata ka isechopadimo shimio to koro sani we are doing about the 8th about the 8th makajo oyiri kendo gina kare to kok giyiera kende an awacho gania yes angiso gania ka ng'ato ero to compare with the previous leaders yes from councillor kata FCA machon yes kata MPs machon yes on those roles manatimo sani yes to kanitie moinga yes before I came to mano gi to kagi yero ji on the basis of development yes I will be re-elected okay to kagi yero ji on maybe you are very tall maybe you are very short to mando ginya amano to makoto have things that are beyond me ko ECD seche paporo mane ke ECD is lerni iko ni podi asegero kodum nini what I say complete sani yes timo ne completion sani kodum dispensary yes anya paro ni sani mago gik monyalo wacho ni watimo gine na yudo Paponditi market na yudo at something to do with almost 10%. As at the moment when you watch it at 75%. Yes. Paponditi also na onge gi a modern level of ambulance is there. There's an X-ray there. There's ultrasound in that same Paponditi. It's unfortunate we wanted to do a theater. Masani noko gine maber and no gine hall morokanyo. The hall I'm trying to complete that particular hall. Masani completion matters at around 75%. Manase team, we have doubled the bursary from 2 million to 4 million. The scholarship we have increased with one at this particular time. ECD teachers have been employed. All those schools have supplied them with tables and what for the ECD teachers. We have introduced something vocational training for our youth. Each and every day we take 20 or 17. At this particular time we want even to take it to 30. Vocational training and do and maga things that we are indeed doing. Yes. In that particular ward. We have introduced sports. I think I've organized it twice, about 8. Atamalo nono tuochiko ineno ka in karakanye atamalo nono tuochiko I will put myself at 6.5 yeah ifani duogo obviously I'll come back because you are weak moka penji kinyo kamera tiri jalo gima anyalo wacho ni anyalo kwayo mana the county leadership and the MCAs and everybody that watimo kage watimo ne the public. And sometimes kana kineno ka MCAs even to the governor when sometimes watimo dwaro kata ward based mondo be directly to the wards and mani mondo make impact to those particular people and bedo donge moko matimo nyalo be go impact the town kata at a bigger level but moko ko matin ka mondo get footbridges, things like those, the ECD schools, those supplying the chairs and what for those people. Mago gik my MCAs are involved in doing to the executive like the ministers and all that. Gigi nyaka watim together. One we are voted by perception. So at this particular time we must work together. The only way for us to deliver is to work together. To joke my yeroji. I want to say ni samanga to biro okanya wacho ni I'm the same person kaka na biro. There's a lot of experience me gain kaki bet kanya. And anyalo wacho ni the turnover matimore e weche mag yerogi is also affecting us. Jibiro, they learn for 3 years. Kagi chako tiyo 2 years, they are home. You elected. Dak niwe nengacha ni mondo bedo be 10 years e community. Anangama na wewe malo na ugine noko duogo. No biro no kam gine anoka golo ngata. Biro kigolo ngata. Okay, no mashimo. Le mondo wacho ni Aaron anoka golo ngato ngane ne rono wuok. Koro wacho ni kaber mondo mi uchako dogo mie tam moro machielo kendo utik projects magete. Toko do mande gimeda wacho. Okay, wanawache loyo kalose lo mheshimiwa Philemon Ojuka kata kamano en kwa nero mauketo live chendo mari Rameny County ochako dogo time kendo chieng machielo molo chutho
kairi mogo mbako wechege kuma timore county sechege kuma ikore madiochieng' nero mar Madaraka Day. Wacho mapeka ahinya mathoth mokalo achiel kuom gi mabendo dong kuwuok ka ahinya ni gimoro amora wach mar Madaraka ni gima pek mokalo monego bed wakete maino wate en gima ber mabire Kisumu ka. Wacho ni kapono ni BBI rach to wang'iuru gimoro achiel kende maber godo to mano ema wakete maino. Koko ni kapono ni BBI okalo to ber mathoth ahinya biro ir japiny. Aneno ka senior producer mara kendo head of technical Zero Babero seng'io sachi nyadidek mano manyiso ni sa oserumo na mondo miya tiek chenro niri mar Rameny Kaunti. Nyinga en Haron Otieno.